Nyakoro mgajwang dakika osekadho 40 tok saa 10 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar gazet okinyi makawuono kita kod an Sharon Ongao. Okinyi makawuono mana ka pile wantiere gazede ariyo, The Standard kanyakla kod Daily Nation. Wendo mabende antiere godo ka en Jakisumo mano Cleophas Oluoch. Cleophas podan kodika wadanono nonro mar gazet. Adamu mana ni studio wa Kisumu tonde pokwa iko wenu kocha. Kata kama no antiere kanya kanjera. Chio na dekendo. Acha maber. Gazet weche thoth ka. Weche thoth takeni wachak gi mane nikech aneno ka thor weche pogre mano The Standard gi Daily Nation. Daily Nation aneno ka gimulo wach mibadhi manyalo bedo ni luoro nyiepo mag modhi mabende nobiero e pacho kaindi. To gazet mar The Standard aneno ka en kotenore kod paro mar chik ahinya osiem wang' jod bura mabende nokadho paro mar chik mano mar omenda mano makelo medruok kata mana lokruok e nengo mag modhi mabende jod bura odiochieng' manyoro 180 kod ang'wen nyakor Mgajwang' nokadho paro mar chik mar neno ni omeda osuru mano mijuogo e nengo modhi kawuok kuon atamalo 8 nyaka kwan atamalo 16. Cleophas akeni gazet mane mineno ka nyalo lombo wang' jopiny okinyi makawuono. Gazet manyalo moro wang' jopiny ahinya awacho ni en gazet mar The Standard makoro wacho kar kae thor wach momi pek wacho kanyo ni route of voting machine mako tenore kod paro mar chik mar omenda mano mane podigo mbulo odiochieng' manyoro tiende nango mano gimantiere kar kanyo. To kira gazet mar Daily Nation bende anyocho ni kuom thuolo machielo bende onyayudo nyiepo kacha kaluwore ni sani oganda jo Kenya kale ngima matek. To kanyo bende miyudo ni nitiere weche ma mibadhi mitudo go kanyo jatend migawo kata sekta no mano mar ohala orak michiwo nyiepo mag modhigi gichalo nade. Ino kama in kembe moko kagima itudo kod ja ohala moro mamiyo no kanyo ni Mary Wambui gin kembe madhi ang'wen keno kanyo nitiere Puma Holdings Limited, nitiere Charma Holdings Limited, nitiere Enterprise Supplies Limited kod mano bende ma Ivatech General Trading Company Limited. Magi duto maitudo kode to magi jok manotimo ohala gi jok magi migawo ni mano mar ohala gimago bende maketo mwandu gimane gitimo kanyo mar neno ni ere kaka inyalo rangi ni kembe mamoko bende iwacho ni odiochieng' manyoro kane Moses Kuria bende ochopo kata e od burano mano mar Senate koduogo penjo noketo kata kembe madhi 11 mago mane piny Kenya odonjo go rak mar neno ni okel modhi mopogore opogore e pacho kae. Koro wacho ni mae mar weche mag chiemo gi pek mar ngima gazet mar Daily Nation nyalo bedo kacha ni yudo loch. Inyo machielo koni weche mag tuke mag World Rally Circuit bende nitiere kar kae mano ma Safari Rally matimore Naivasha. Bende omipek gazet mar Daily Nation. To kaka nyoro bende wani jafo mar Daily Nation wacho ni komiye piece matin to pod en e front page ka en achiel kuom wechego ma omipek. Koro wacho ni kawuono Daily Nation nigi thor wach mathoth ging'eny ahinya kar ka kisomo ite mokwongo bar Daily Nation ni kende Tiko gazet. Wacha kanegi The Standard kapok watiko gazet Daily Nation kanyo donge. Wacha kanegi The Standard. Standard bende nitiere gi thor weche mopogore opogore. Wabiro bedo kwa ng'iyo Oscar Sudi. Nitiere wach nonro mabende osetim yango ni notieko skul gi klas 7 odiochieng' manyoro doho nonyisi. Nokotieko klas 8, nokodhi e secondary, nokodhi e college. Ten gi KCSE certificate, ten gi diploma mabende wachore ne gin mabandia. Wabiro bedo kwa rango. Kopogore gi mano bende duola mochung'ne loso mwandu e pacho kaendi mano Kenya Association of Manufacturers bende koro biro duoko omenda moro kanyo mano kaluwore gi expose mano mar mibadhi nano kanyo omenda maromo siling milion 4 mabende nochiwnegi kod Danish government. Kopogore gi mano weche maluoro duol odiochieng' manyoro Cleophas bende nwaneno kanyo ka od bura e kaunti ma Siaya nochopo kanyo mar chiwo neno margi mano kotenore kod ginero mabende gidwaro godo thicho godo oko oduola. Koro ne gilieko odiochieng' manyoro ni dibed ni oduol notiyo kod omenda maromo siling milion 18 mano mar winjo godo wega iwacho ni comfort kom bende nwaneno odiochieng' manyoro kom mar siling milion 1.12 mawachore ni nonyiewe apise en kom mar bao kanyo kana mar mahogany to piny kata en gi plastic wach malicha inya Sharon gitiere kar kae ng'eni ang'o chaka kanyo gite mokwongo kanyo bende mana nyalo ene kar kanyo weche mag gombulu bende kore momipek kar kanyo to wach mar duono bende kata ka ng'warange nitiere weche mathoth ahinya mago bende weche go mag iwacho ni weche mag tuke gi mag
mag Safari Rally kod magi bende mag weche mag ombulu ma ogigo madhi timore odiochieng' ma kawuono tarik 22 koro kata ka gichaka yanga nyoro ero ne oyawe kanyo kod jatend piny Kenya en gimoro moganda rito neno ni weekend dhi bedo e yo machalo nade iwacho ni sani yore te ochomo kanye yore te ochomo Naivasha en Vasha iwacho ni odiochieng' ma yedo kata nyamburko no fuyo ma bampo wuok piny kanyo kani mano buto yaore koro ka king'amo ero ga bedo chien aya tuke makamago wang'eni no yango odiochieng' manyoro gi jatend piny gidhi nyime gibiro bedo ka giromo chieng' Jumapil lakini Cleophas chano nang'o wadhi Vasha donge aya kopogore gi mano waduogo tich wuok tich dong wuok tich dong tuke rumo chieng' Jumapil to Naivasha to chiegni ok bor gi Nairobi kilomita di bing'eyo dong isewinjo ni onge party sani to dong ok wadhi party dong wadhi ng'iyo Safari Rally dong kata kidhi ng'iye dong nitiere gik mitime bath ndara kanyo nitie jogo mobet abeta kacha koso kidhi aya weche thoth matimore Sharon aya bas koro wang'ianena weche motenre koda ma bende Standard ondiko kaendi gin koro gidhi anje mana ni Ruto voting machine ma gin jod bura odiochieng' manyoro ma bende nokalo paro mar chik mano manenore ni biro bedo ka kelo achiedh nade ne oganda ma pacho kaendi kaluwore gi nengo mapek mar ngima ka bende koro na gikadho osur ma bende biro bedo kijuogo e modhi kawuok kuom 8 nyaka kuom 16 Cleophas ite mara 6 nyaka romo gi jwang'o ondike kanyo kendo Sharon ondike kanyo wacho ni man en walkover ni en wach mitiyo godo ka intiere weche mag tuke wacho ni weche mag tuke ka intiere kar kanyo to tim mani tugo godo ok ochopo e pap mondo mi otug kodi kata gibiro ji matin mok nya tugo kata giwacho ni gionge omenda ma gibigo e pap mane kinde ma koro yudo kanyo ikono gini aya timu ne gutugo ok bi uniyudo points magu gimotimore od bura ndalo 2 mokalo ma gisebedo kanyo ka gigo ombulu e wi paro mag chik ma opogore nyalo bedo ni gin mago ma oganda rito mathoth ahinya ka gintiere kar kanyo ka irango gi ni en gimane ma ponono osebedo kanyo katimore gik ma gikalo madongo ma bende ponono oganda nyalo bedo kata ni penjore gimantiere kacha maduong' weche mag osuru mago mag miketo e modhi mano atamalo ochore nyaka atamalo 16 ma bende ero ne gigoyo ne gitimo nade ne gigoyo wechego kata mago mag ombulu mane gigoyo kanyo odiochieng' manyoro nyalo bedo ni en mage e kinde mane gintiere kar kanyo en achiel kuom weche minyalo wacho ni adieri jopiny ni kanye thuolo gi duto mano ka gintiere kar kacha to jod bura mopogore wacho ni paro ma gigolo ipenjore ni ma bende pat jopiny 184 ma wacho ni kwan mamalo mogo ombulu ka siro kata paro moro amora mantiere kar kacha mosebedo ka igoyo moko ne dhi 89 moko ne dhi kacha 180 170 gi wiye ma koro dhi nyaka malo 184 nenji mang'eny nano kata mana odiochieng' manyoro jod bura kata mana ka ni penjo wachuru kata mana ye neno kata mana ka ji no ula nikech kata mana wach ne joyei ng'eny kata mana maluw koro en wach moro malit koro mga jwang' koro osechopo koro mane wach ma bende nitiere kaende nikech nengo mauta ka koro medi chakre dwe mar 7 e pek ma bende oganda ma pacho kaendi biro bedo kawinjo kopogore gi mano Cleophas it gazet mar 7 bende jod bura bende kopogore gi wach mar par mar chik mar omenda ma bende osebedo kadhi nyime bende e it gazet mar 7 kanyo giwacho ni jod bura bende nokadho second mano supplementary budget mano omenda ma bende iketoga kanyo mar chwalo kata mana budget iwacho ni supplementary budget nokadh koro odiochieng' manyoro mana bang' thuolo mano mar ndalo 10 bang' budget nosom wang'eni budget nosom chieng' tarik 15 mano mar duene mano juma mokalo mano kebe mineno kar kanyo mane kaka ong'inje e yo matindo ka koro mano e omenda wacho ni budget go duto mosebed kanyo ka isomo magi moko manya bedo kanyo ni irito niere kaka mae dhi bedo ni ichoko mano ka wuok kuom mwandu mopogore pacho kae kineno kar kanyo koro moge jwang' trilion 2.1 mano e omenda ma KRA geno ni gidhi choko mano ka gintiere kar kanyo ka trilion 1.64 mano mantiere kar kanyo ma gidhi bedo kacha ka ne gigeno kata mane gisechoko mano kochopo kanyo dwe mar 4 higa ma wantiere sani nena geta mana gintiere godo ne en siling trilion 1.78 magi kata
ka ne ok gichope ne gichiegni kata chopo kar kanyo sani ma koro otere nyaka $2.1 trillion gidhi chopo kwan maromo nade to kanyo bende nitie mano ni consolidated fund service expenditure mano bende nitie gigo mopogore opogore omenda mantiere iwacho ni omenda mabalang' ma koro nitie kar ka kata budget mabalang' mantie wiye ka supplementary budget ni omenda omedore kata gi $7.7 mano koro magole kacha bilion 867 tere nyaka bilion 875 mano nukta abich gima nitie kanyo miwacho ni budget committee kata committee mochung' loso budget e od bura kane chwalo report margi en gino magiwacho ni sani nitiere omenda magidhi bedo ka gitiyo godo iwacho ni mini budget makoro giloso mano mar ikomenda makoro sani dhi karumo ni ma yani ikomenda ni koro kata kano sisom budget poko rum koro kochup kata 30 koro kilore to wacho mane wiye kae gin mago madhi bedo kanyo ka itiyo godo e chudo mag gope tikinde magi chulo gope gik magi monego beni girango Sharon iwacho kanyo ni sani siling mag pacho kae nitiere piny ka irango kanyo gi dola mano ma pacho kae mano ma kantie gik mathoth ahinya bende mantiere kar kanyo monego bedni irango pek mar siling ne dola kendo dola pek ne siling kendo mano bende achiel kuom gigo mamiyo kata ka omenda mabalang' ni golo en moro machiwo paro mopogore bas nyakwarom ga jonka odido thuolo wani som kata mana matut kotenre kod supplementary budget mabende koro jod bura nokadho mano thuolo mar ndalo bang' thuolo mar ndalo 10 tok somo budget ma pacho kaende kopogore gi mano waring nyaka iti gazet mar ang'wen weche maluoro jalup gavana e kaunti ma Siaya odiochieng' manyoro county assembly mar Siaya noyudo thuolo mar chiwo neno ginero mabende omiyo gidwaro thicho Oduol odiochieng' ma kawuono Cleophas bende Oduol biro bedo ka chopo nyim committee mano mar od bura mar Senate en bedo duoke penjo mopogore opogore koro odiochieng' manyoro oseyangore kana committee kata mana jod bura county ma Siaya mano wang'e ni mano MCA ma Imbo East ma ong'ere kaka Francis Otiato bende mano chwalo paro mar mondo mi othich oko Oduol en bende nochopo kanyo mar wacho ginero momiyo gidwaro mar mondo mi othich oko Oduol ocho mane MCA ma Imbo East mong'ere kaka Otiato en mana ni koro ise Oduol gi tiyo marach kod apisi kanyakla kod okenge mopogore opogore achiel kuom gi iwacho ni notiyo kod omenda maromo siling milion 18 ne comfort ne wega mondo bed thuolo makare kodhi nyime gi apisi kata mna tije apisi mare e gazet ma ondi kawuono kae wacho ni nitie gigo ma opogore ite ni mar ang'wen matimore Siaya koro wacho ni okawo law molil ma e kaunti ma Siaya kendo koro biro luoko e nyim od bura no mano mar Senate tiende nang'o ke wacho ni kar kae nitiere omenda maromo kacha milion 1.12 wacho kanyo ni kom Oduol kata kom mantiere kacha apis jalup governor mano William Oduol ne okawo omenda maromo kamano en kom mabende picha ne waseneno kacha kantiere kacha iwacho ni nitiere mano en equal amount of a presidential table ni bende en moro machalo nade iwacho ni kom mesa ma jatend piny ponono bedo godo mar siling milion 1.12 to bende lose pacho kako osebedo kogole pinje to konyo gango obiro gango okelo wega iwacho ni ponono en gi thuolo mar timo gik mathoth ahinya mantiere wiye kanyo ma gin mang'e kata kamano tich nyatimo kata mesa moro amora do kata mbine mesa matin kata pod timo mana gazet pod timore kama chalo bende nitiere weche mag renovations mago mag loso apis mar jalup gavana e kaunti ma Siaya magoro sani wacho ni onego bedni en soundproofed ka ogo thum e iye kanyo jok manie oko ok winji ka gin e romo e iye kanyo gik ma giwacho e iye kanyo ok wuog oko kata ok winj gi jok manie apis machielo mago bende wacho renovations ma kamago ne ochopo kacha milion 18 kama chielo korka kore mano jalup gavana mano e kaunti ma Siaya kako negi karka Oduol wacho kanyo kokalo kuom okinde mage mantiere kar kanyo en mana jago oporo kuom gigo maricho mag mibadhi mane timore e kaunti ma Siaya to Otiato mabende en MCA ma East Imbo Ward owacho kanyo ni nitie simbe mane goyo mano Oduol goyo nyaka moko mawuok Mombasa ne junior officers wacho ni jotije matindo teno mantiere e kaunti ma Siaya mondo mi olos gik mopogore opogore e kaunti ma Siaya ma winjo mana kumoro achiel winjo ka nitiere weche go mag nyiewo furniture kata gigo mantiere e office kacha ne bedo kombe mesa
kar keto koti bende koti be chano keta kaka koti tirwake ini beta koti sate ikawe tikete kumoro monyalo bedo donge comfort miwacho koro wega mantie kar kani gi furniture gi duto milion adi 11 mano ka gintiere kanyo e apis makamano omenda no ng'eny nikech naneno omenda maromo siling milion 18 ma bende iseo godo duol makamano en kwan atamalo 20 neno atamalo 20 mano mar bursary allocation ma bende ojachune county masen manano duol bende kokalo kinde mage e kindege nitiere ka Paul Nyamodi kanyakla kod Moses Chelanga bende dochi manyoro koro bende nawacho ni oduol bende nyaka ng'i weche ma bende nofuono ahinya kowuok e county no Masia nikech oduol nacho ni kindi thuolo mar ndalo 2 kata ndalo 3 sirkal kaunti ma Siaya osebedo ka golo omenda maromo siling milion 2 mano e agulu wacho ni 2 to 3 days there was a 2 million withdrawn here and 3 million there koro chal ka gima ndalo 2-3 makama no gol kata na siling milion 5 e bengi kaunti ma Siaya aparo ni en weche mopogore opogore ma bende koro ilieko wacho kanyo na particular day one junior officer bende no orne omenda more bengi mare no ore bengi mondo mi ogol maromo kanyo 1,900 kod 1,950 bende magi duto giketo kumoro achiel magi 18,000 miwacho mano milion 1.85 mano ka irango thuolo duto gigo mosebedo kanyo katimore kowacho ni magi kit mibadhi mosebedo kacha kanogo poro to koro en bende ero koro komiti mano tele kata kod Francis Otiato oduogo wacho nade oyo in bende in gi weche gi mag mibadhi to kunyo maduong' Sharon mantie kade oduol we wuok oko mondo mi owach nitiere mibadhi Siaya bende jo Siaya de owuok tung' mosuo kode ma otime nade ma ogole apis kata ka othiche oko kata ka bed ni oduol ne nigi ketho bende de giwacho ketho mag oduol ka oduol pok owacho mekgi koso wacho ni kitemo mulo marwa mari be wadhi mana mulo koro chal ka tit for tat koro it's a fair game gi dhongere to bende wacho ni two wrongs bose make the right no way podi aya koro dichi maka wuon warit nena ko duol dhi chopo e nyim od bura e county mano e nyim committee mar senate biro bedo ko wachango kopogre gi mano dichi manyoro Cleophas bende neno senators mano mar kweth mar Azimio ma bende no ng'anyo ka wuok e od bura mano mar senate bang' Moses Kuria no chopo kacha mar duoko penjo mopogore opogore ahinya kokalo e migao mare ing'eni senator e county ma Nairobi mana Edwin Sifuna bende nosechiwo na sensa motion mono mageng'o Moses Kuria bondo kik bi duok penjo mora kotenre kod migao mare nyaka obede cleared ing'eni pod idonjone gi loso marach ne jofwamba ahinya kokalo od fwambo mano mar Nation nitiere senator mano mantiere buro diche manyoro mano Eno Kwambua ma bende wacho ni en jafwambo kendo gigi mopogore opogore matimore e od bura iwinjo kanyo ka senator mano CS Kuria ochopo kacha mondo mi oduok penjo to gino mantiere te gik mathoth mano ikne Kuria mondo mi oduoki nitie gik mathoth mano moting'o kanyo duoko penjo go mag modhi kata roje chenro mamoko kaito nitiere mano wacho ni nitiere twak mabende no chwal kar kacha censure motion kata paro mane wacho ni ochwal kanyo mondo mi ka jod bura twake ni Kuria okoromo bede apis kaluwore kod weche mosebedo kowacho paro mano chwal kanyo kata motion mano chwal kanyo kod senator e county ma Nairobi Edwin Sifuna jod bura mag Azimio nowuok oko ka giwacho kanyo ni okwa mor kata kubiro e od bura kanyo mondo mi oduoki to gino monego beno duok monego chakgo ok mi priority kata ok mi pek madwarore otere mana mondo mi ochak gi weche mamoko menyalo wach ni opogore kata bende nigi pek mopogore koro sani nyakoro mo gejwang kata Sharon wacho ni en kine mon magada kidhie od bura ikala kacha kaka formality kosenyo bedam mane wach maduong' kanyo koro pod warito winjo kapo nono Moses Kuria biro bedo ka kwayo ng'uono kata wuoyo diche manyoro nowacho ni en ema nego ni kwaye ng'uono kata en ema nego no nitie achiel kuom jofwambo ma bende wacho ni nothi choko e tich kaluwore gi okenge mopogore opogore ema bende nowacho ni od fwambo makamano nego ni chiwo ng'uono ne jafwambo makamano koro wach makamano bende teko diche manyoro bende kani neno achiel kuom videos ma bende jatend piny Kenya nolose mano William Ruto diche manyoro kani nitiere gwenge mag Naivasha en bende noloso kotenre kod okenge makamago warang'ane mapiyo iti gazeti mar 13 Cleophas kapok watieko gazeti mar The Standard wadhi gazeti machielo wach maluoro jaod bura ma Kapsaret mano Oscar Sudi wachre ni Oscar Sudi notieko mana somo e klas 7 ma nokodhi nyime gi sombe sani koro en jaod bura kendo osebedo karamna kotayo jo Kapsaret
kuom thuolo mag terms mopogore opogore sani pod odhi mbele kanyo. Wacho ni Oscar Sudi en nodhi mane sikul moro mong'ere kaka Luok Ngetuny Primary School mane higa mar 1995 ema bende notimo klas 7 kanyo to nowuok ema nobwok mage mag somo skunde ma bende oyango kanyo nyaka index numbers ok match kata mana gi skunde ma bende nowacho mane kaluwore kod nonro ma bende notim. Wach ma kamano nitiere it gazet mar 13. Sharon nodonjo e skul no mano mar Luok Ngetuny Primary School ai japuonj kaka Murino Kal pero no Luok Ngetuny Luok Ngetuny Primary School ma skul moro mantiere gwego mag ho mar Okak kendo donjo kanyo gi nying miluongo kayo beno ok kata Sudi nodonjo e skul no gi nying ma ondik kanyo ni Kipchumba Kipngetich mano kaluwore gi japuonj mar skul no mano higa mar 1995 kotieko kanyo igni go kwacho ni mane kinde mantiere kar kanyo kwacho ni mano no bed enrolled igni 7 tokma igni 7 tokma no keli nyaka mano higa mar 2002 2002 kanyo kachopo Sharon penj mar KCP no sechak tim penj mar KCP ni kochak tim higa mar 1985 mano KCP mokwongo mano koro ne giwuok KCP CP kata ngeni joma notelo no mano timo penj makamago ne chope klas 7 koro sani sichopo higa mar 2002 iwe klas 7 certificate ni golo kanye mibadhi podonjo karka tarika 11 dwe manyien Sharon tiere odiochieng' ma piny mangima kata piny Kenya bende dhi dhialo odiochieng' no ma ikedo kod mibadhi pachoka wawene mage moko kuom weche midhi bed kacha ka irango. Tigeni nonro ma kama bende nitimo kod Derrick Juma. Derrick Juma en jatim nonro ma bende wuok e migao mano makedo kod mibadhi pachoka Ethics and Anti-Corruption Commission. Owacho ni nolimo skunde gi duto te ma bende Kipchumba. Koro waluonge ni Kipchumba koso waluonge ni Oscar Sudi. Nyinge koro en mane? Kipngetich. Kipchumba Kipngetich Oscar Sudi. Aya, koro notimo nonro e skunde ma bende olieko ni ne odhi. Skunde gi duto te onge nonro manyiso ni nosome skunde makamago nikech kata mna kuom ranyisi duche makawuono Cleophas skul manisome primary kata mna Kisumu Day manisome secondary kodhi ong'ido ngin gi index number nitiere records mago mag sikunde kata mna jopuonje be noda dhogge giwacho ni gin napok giwinjo Kipchumba Oscar Sudi Kipchumba Kipngetich kama chelo bere no kar kanyo wacho ni jaod bura ni bende noduogo yud kanyo ni nyinge onge nek neke duol matayo penj pacho kae kendo wacho ni owacho kanyo ni ati notimo national exam mano higa mar 2000 kod auchiel nyinge onge kuom jogo manotimo penj kama chielo bende nonro chak wacho ni ni nek bende koro disclose serial number mano mantiere certificate mano mar Sudi ma wacho kanyo ni mano ne mar Parklands Secondary School token Highway Secondary School kaka nokete kar kacha kendo gino mantiere wacho kanyo ni certificate mar Sudi ne wacho kanyo ni ne ntiere kanye Highway Secondary School kata kamano school ma no wacho ni ntiere Highway High School kata kamano school ma ong'ere nyinge Highway Secondary School koro Sharon bede certificate kacha chaka joko ndike marach kama ni some kara ko bed ni Aria Primary dhi kacha ndiko ni Aria Academy jogi ong'eyo koro gin nonro ma osebed kacha ka itimo kendo gima chalo kama nyalo bedo achiel kuom gigo manyalo kotiek mar Sudi ni yo makare okang' mane midhi kaw ne jotelo ma twak manu kawuono Sharon Mbakoro mane tok montiere go Mbakoro bidruok mag jotelo chako nyaka kuom wacha dieri gigo ma ing'eyo kotenore kod chenro magi mag somo ko ginya keto gi ler ngama dhi keto gi ler to bende toni weni waseyo kata mna duol mochung' ne weche mag yiero IBC nikech gine magi puodho jod bura maket kod magi ringo kombe mopogore kaya to winjo kanyo ka giwacho nade wan tijwa en puodho nitie jok monego bed ni rango rang'iny mar somo mar ng'ato winjo kata Kasakaja nitiere kod chiedh nade mag weche go mag sikul ma bende kinde mag yiero kanyo IBC no wacho ni oyo marwa en puodho nitiere Commission of University Education ma pachoka monego bende timo nonro magi bende gitimo tijgi e moro makare kopogore commission mar mbalariany nikech wang'e mar mbalariany ja kwadhi donje jo kamano wacho ni osome KIMS jogo nodagi Kenya Institute of Management wacho ni pok gineno nying machalo kamano bende sikul koro kedo sikul osekwedi kama isome bende osekwedi ichomo kama chalo nade jotelo gi ma pod wantiere go ka iwacho ni ka duonde gi duto ok nya tiyo kanya achiel mondo mi ogole nonro yo makare to konya IBC IBC wacho ni gin mar gin puodho jok madhi chung puodho bok magi to koro nie lwet jok mamoko jok mamoko gi bende osetayo wayo makare kako gana jo Kenya penjo maduong' monego bed ni wapenjo mondo mi wagol jogo manya bedo ni nigi paro
kata mar temo ni mondo gidonje weche machalo kamagi mag loso certificate mabandia e kind mamoko. Koro warita anena nikech aneno kanyo ka bura ni ibiro chaki winjo kendo chieng' tarik 26 mano mar dweni, mano mar Oscar Sudi kaluwore kod rang'iny mage. Cleophas, ano ka sa oseringo dakika 5 tok sa 1 mar okinyi. Wang'e thor weche mochiw pek mani gazeti mar Daily Nation bang'e walor chenro makamadonge. Daily Nation nyakorom Gajwang' nosenyisi kanyo ne en kaluwore kod mibadhi mano maluoro nyiepo mag modhi mabende nodonje pacho kaindi makidek kelo lala hinya kaluwore kod osuru mabende jopiny osebedo kagolo. Magi gin modhi maderom 11 mabende jatend migawo mochung' ne weche mag ohala pacho ka Moses Kuria koro nolieko odiochieng' manyoro ka bende wacho ni kembe 11 nochiwnegi contract kod duol mong'ere kaka Kenya National Trading Corporation mar mondo mi or modhi kawuok e pinje maoko kabiro e pacho kaindi. Ka bende modhi makamagi wachore nanego bende ok juognegi osuru mano mar gayo oganda ma pacho kaindi kaluwore koda nengo mar ngima mani malo. Emane ni Cleophas gimano mako wang' ahinya kana ng'iyo kembe 11 ma bende Moses Kuria noliekoge. Nitiere nyadendi kata mana ja ohala marauma mong'ere kaka Mary Wambui. Ei kembe 11, 4 kuom kembe makamagi manochunegi omenda gin meki. Mano Puma, mane wacho Chama Holdings, Enterprise Supplies, kanyakla kod Evertech General Trading Company. Mabende duto te ki calculate omenda mabende nomiye nomenda makore lach siling billion 6.85. Mano ne ja ohala achiel. Eno wach moro mo peka chete mara 6 kwa mano mara 7. Nyakora mo jon kanyalo range ni margi ka iranga chenro mopogore opogore mano kaka omenda osebedo kanyo kadonjo kairango chenro mag tiyo kod omenda kod yuto mopogore opogore. Tainya makoro bende Moses Kuria e oboke kod nono bende ma ochuoni kacho od bura. Ino kanyo ware higa mar 2018 kachopo kanyo nyaka higa mokalo kata higa ma wantiere sani. Kwan omenda mosebedo kanyo ka iwacho ni riwruoge bende osebedo kanyo kayudo gin mage. Mano ka ineno kar kanyo nyaka sani mogik netin ka margi ne romo kanyo milion 67. Tiende nango kinde mabende neno weche mag mibadhi gi bende kamienjo en moro manyalo kelo paro ni budget osekadh nitiere rode mamoko mapod nitiere maponono wacho ni mibadhi nyalo bedo kadonje teni gimoro maleta ahinya ni jakenya mabende ijuogo osuru mabende nigi geno ni sirkal nyalo cholo dongruok mopogore opogore. Kopogore mano bende wach moro bende naneno kanyo maluoro Shaka Hola. Nitiere karamna moko kuom achije mabende nodinegi e doho nyaka gisani kaluoro ni gine mabende ne gidhiro nyime mano puonj makoch mane din mano mar Paul Mackenzie. Nitiere achiel kuomgi mabende ne otho. Achiel kuomgi mabende notho mane nitiere it gazeti mar 10 notho odiochieng' manyoro kapod nodinne mano sela. Wach moro malich Cleophas nikech wachore ni gitamore chiemo kata mana ka gin e sel kacha koro achiel kuomgi bende koro notho. Wachore ni gisebedo ka gitiyo kuom thuolo mar ndalo 10 kok gichiem. Wachone kata kambe ka gintiere e thuolo go duto koro jogo ma osebedo kanyo kikone kanyo ni do bende nowinjo ni nek ma Shaka Hola ma bende osekawo ngima mag jok mokalo kanyo 340 kuomgi kanyo nitiere nyithindo maromo 73 ma bende osebedo ngimagi. Kakoro sani iwacho ni second in command mano ka Mackenzie kanyo nitiere ngilo kanyo ni Smart Mwakalama Deri mabende osebedo kanyo ka niedo kachel koda ka jaode koda nyithinde moko bende 6 en geno ni ponono kata jogi mapod nitiere osuptende jogo mapod nomagi ne isharo ne gin jadi ne gin ji 65 mano ma kanyo osuptende mopogore opogore kama gintiere kanyo ka gimanyo thieth ne gima timore kanyo ok gichiem kendo kata gik ma gitimo kanyo bende pod gimero mana duo puonj kata ka gintiere kamarach. Wach moro malita ahinya koro jal manothono iluongo ni Juma Buyuka. Koro pod odinegi kacha mar mondo mi ng'adnegi kata mana bura tiwinjo kanyo ka koro achiel kuomgi bende nosetho kaluwore gi tweyo. Adani mondo wadhi kapok wadhi it gazeti mar 2 Cleophas ina mar mondo wadhi it gazeti mar 12 wachore ni nitiere rang'iny manyien mano mar rech mane nama mar Lake Victoria mabende wachore ni en rang'iny manyien mar rech mabende gidongo piyo madibed ni biro bedo ka kelo yuto ne jolupo e pacho kaindi mabende osebedo ka lupo e nam Lolwe. Wach makamano nitiere it gazeti mar 12. En gimoro makare iwacho ni weche mag pith mag rech miketo kanyo kejes mopogore opogore mantiere e nam Lolwe osebedo ka kelo yuto ne oganda mopogore opogore mong'eyo kaka tiyo kode
kendo ing'e ni tilapia ni ma to koro en ngege. Ngege nyamami en ngege moro ma oganda ohero, kendo kiyudo kanyo kwan migolo kanyo e pi kata migolo e namno, mano migolo kanyo gitere pinje maoko kata mondo mi ousi, yudo kanyo ka gin gi kwan moro mamalo. Koro sani nitiere local production kanyo maromo ga tons 35,000. Tiende nang'o ne jogo mantiere alworagi, en kinde ma koro sani ginyalo yudo high turnover kata ka giyudo omenda mawuok kuom kod pur kata pith mag rech e nam lolwe. Nam lolwe nigi rech, to koro bende kiyudo moro tiketo gi kamopogore, ginyalo nyuolo ni rech mopogore opogore, kendo inyalo yudo yuto mamalo mabende nyalo konyi kata kinde ma iwuok kanyo. Nitie jogo mawuok kata Kemfree, mano mane nitiere kata Sagana Fish Genetics official, mano bende nitiere kar kanyo Jacob Abwao. Achiel kuom jogo bende mano golo pachgi ere kaka inyalo ber yuto kawuok e nam. Magi be achiel kuom yuto go Sharon wacho ni weche gi mag uchumi gin magi. Cleophas, nitie machinglo moro ka watieko godo, iti gazet mar 15 kapok wadhi e story manumako wang'ino. Iti gazet mar 15 nitiere machinglo moro kanyo, to machinglo no aneno jotelo moko ariyo ka nitie kaka gikunyo, akeni gitimo ang'o, wene akeni nyakwarom gajwang' nyalo nene makare. Iti gazet mar 15 kanyo, nitiere japiny moro ka moting'o sana, to chal ka gima en bende nigi kech, nikech kata mana kaka ineno kaka samoro dende chal. Ineno kanyo kiwacho ni 16% fuel levy, listening or burying heads in the sun. Ergi ket wigi e kuoyo. Giso wigi e kuoyo, itgi modong' moko ne tin kabisa mondo giwinj ywak mar ng'ama obet oko ka. Kamane kaka nyalo wache. Giso wigi e kuoyo. Ok giwinj. Jotelo mineno ka chalo mana jatend piny kod jalupne. Mane kama gintiere kar kanyo. Ineno bende od bura nitiere kar kacha. Gigo matimore od bura, ywak mar japiny manoko ka onge ng'ama winji. Watiek nonro mar gazet Cleophas. Nitiere achiel dwach ni en ndege kosilo iwacho ni Titanic 7 ma bende koro nolala poya nono, wach ma bende pod omako dhoji gi wuoro. Aneno kaka na medias mag fwambo mag pinje ma ok osebiro karamna katimo ka bende imanye nyaka sani imanyo ndache ok yude. Mano nitiere it gazet mar 2. Wach ma kamane madon watiek godo bang'e gi wach ni mogik Cleophas. Sharon, gima nitiere kar kae, ma en meli maringo e bwo pi. En meli bende mating'o olal kanyo gi oganda 5 mane nitiere iye kanyo, moting'o jal manolose, jaohala moko 3 kod wuode, mano wuode jal machielo mantiere kar kanyo, to gin kode ei meli no. Koro submarine ni osebedo kanyo kolal, thuolo mosebedo kanyo kolal, chieng' mane koro giwuok kar kanyo tarik 18, koro kanyo kochiegni gichopo piny kama ne Titanic kata meli mar Titanic cha bende ne opodho modonje. Gima nitiere Sharon, seche bang' saa 1 gi dakika 45 signal gi nolal kendo nok nya yudgi. Ne gin gi lek mar chopo piny kama ne nitiere Titanic, kama nokethre cha. Kama nitiere kwinjo kanyo, mano nitiere kanyo ondamo moro mabor, wacho ni obor ndi kama nitiere kar kanyo, ma kata sama ne gikawo kar kanyo mondo gichopi, ne pod oketogi kamoro matek. Nyaka sani kaone chieng' tich ang'wen, kawuone ema nigeno muya mane gidong' godo kata oxygen mane gidong' godo e meli no, kane giwuok ka gidhi piny kacha, ne gidong' gi ndalo 4 mano kochopo chieng' wuok tich. Ne gichako chieng' Jumapil. Koro bang' saa 1 gi dakika 45 kane gisedonjo iye kuro, seche ma koro ne gidong' gi ndalo madhi 4. Ndalo 4 no rumo odiochieng' ma kawuono, ma sani koro wacho ni gin mana counting hours mondo mi one ka inyalo resgi. To odiochieng' manyoro nitiere, iwacho ni nitiere sauti moro mano winji e bwo pi kuro. Koro igeno ni ponono ne oyud kata signal mar kama gintiere. Kata kamano en geno ne dhi yud ji 5 giduto kapod gingima. Iwacho ni mano ne en Ocean Gate. Nyaka ng'ama noloso Ocean Gate ne nitiere kar kanyo. Kendo ya achiel kuom jogo ma olal. Igeno ni dhi yudi kata bang' sauti ma kamano bende winjore mano odiochieng' no manyoro kane wach ne giro signal machalo kamano. Koro ang'o matimore bang' signal ma kamano mantiere? Ang'o medo konogi e kinde mabiro? Ma en wach momako piny mangima, kata mana ute mag fwambo mag piny mangima bende osebedo kata mana ka fuono. Warita ne naneno kaka odiochieng' ma kawuono dhi bedo, nikech ka muya bende orumo nyiso ni kata mana yweyo ok ginyal dhi gamo muya makare. Nyakwarom Gajwang' kiyudo thuolo wan isom sigana maket kod ma Cleophas wach ni mogik walor nonro mar gazet. Ji mathoth neno Ramogi TV, ji mathoth medo neno chenro mopogore opogore, wamed mana kete wagikonu chenro mopogore opogore odiochieng' makano kata ka wawuoka wadhi rikoni weche manyien mago mag migago, pod wantie ka kod chenro mamoko imedo mana kete kar ka. Sharon Ong'awo kawuono pod wadhi bedo kata ka wachoko pach jopiny
ni koro gin ang'o ma giparo kotenore kod paro mar chik makoro bende nyaka kochop sani kaka igo ombulu parono osedhi. Erokamano ahinya Cleophas kuom nonro mar gazet. Kok manya kwar mga joang gazet momori e kinde Standard gi Daily Nation idhi nyiewo sa osekadha 14 tok sa achiel mar okinyi gisenadhi kawo yo matin aduogo gi paro mar chik mar omenda wang'i anena clauses mopogore opogore ma bende koro jaod bura bende nokadho chakre nyocha nyaka odiochieng' manyoro bende gin gigo ma bende biro kelo lokruok ne ngima mar dhano. Akawo yo matin aduogo bang' thuolo manok kete mane Ramogi TV.